piny Kithure Kindiki yango ni piny owacho osechwalo kwan omenda maromo shillings bilion 6 mar konyo kedo gi oro mosekwako moko kuom gwenge ma pacho kaendi. Ojiwo oganda mondo kik bed gi luoro mar ni gitimo kare mar neno ni chiemo moromo yudore ne oganda duto kaachiel kod jamni. Ifi Nyakidi miyowa ler mar sigana. E kar dak makaren Buore Nairobi, jalup jatend piny Kithure Kindiki obago romo matwak e weche dongruok. Achiel kuom weche ma jalup jatend piny Kindiki omiyo peke romono ne en oro ma osekwako gwenge moko pachoka, kowacho ni nitie dwaro mar bedo kod chiemo moromo ne oganda duto kaachiel kod jamni. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. Kata kamano, ojiwo oganda jo Kenya kik bed kod luoro mar ni piny owacho timo kare maneno ni chiemo makamano oyudore. Kaluwore gi lipot mar tarik 4 dwe mar 12 higa mokalo mar duol marango weche magoro pachoka National Drought Management Authority, kwan jogo mane ofweny ni onge kod chiemo moromo e gwenge motuo ne romo milion 1.8, kendo kwanno ne dhi idho nyaka ji milion 2.14 e dweni mokwongo mar higa 2026. Lipodno bende nopogo counties e tieng' adek. Kidieny mokwongo en mar counties 13 kaka Samburu, Turkana, Taita Taveta, West Pokot, Lamu kod Narok e kind mamoko ma oro osejuko. Tieng' mar ariyo mar counties mowinjore rang machiegni nikech oro osasogi gin kaka Wajir, Garissa, Kilifi, Kitui, Marsabit, Kwale, Kajiado, Isiolo kod Tana River. County ma Mandera to yangi ni oro osehinyo mokalo counties mamoko. Nyaka sani, piny owacho kokadhe ten migao mar omenda osechwalo kwan omenda maromo bilion 6 ne ten migao marango chenro moyiedhi. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. Last week, another 3.5 billion shillings was released, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so to 6 billion Kenya shillings. Kaluwore gi jakom riwruog governors Ahmed Abdullahi, chal makamano kelo medruok e nengo gik mopogore opogore. Bende okelo midhiero ahinya ne mine madhodho nyithindo kod nyithindo matindo moloyo to mago ma ibuo higni 5. Of key concern is the increased reliance on food assistance and market purchases, increased risk of acute malnutrition in many counties, especially among children under 5, and the pregnant and lactating women, and reduced dietary diversity and meal frequency at household level. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.